Nyako Ramogi ajuanga machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele koda chenro marwa mar okinyi makawuono. Kata kamano morumo kanyo mane biro ni achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi TV. Anen romo mabende jalup Raila Odinga mano Martha Karua obago e magawa mar Serena Bore Nairobi kae ka bende notwaka kod riwruoge ma oko maga piny owacho e witelo makare e pacho kae. Weche makamagi winjo kaka ne gitwak kanyo ka weche makamago kata romo makamano pod obiro kelo ni e weche wa manyien maga odiochieng' makawuono. Jotelo mopogore opogore bende waneno ka owuoyo e romo makamano mabende obagi okinyi makawuono. Mang'eny motudore kod romo makamano pod ibiro yude weche wa manyien mago mag migago ang'ich welo kagi kacha kod oimore odiochieng' makawuono. Ka kamano nyako Ramogi ajuanga wasedonjo e chenro mar mbaka oromo. Chenro mabende chakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Kaka pile ka wadonjo e chenro mar mbaka oromo wachako kod mi chal mar fwambo mago weche manyien mabende reporters magwa biro luonwa achiel kachiel odiochieng' makawuono kendo biro mi kuku kod tiendgi. Ka wachako kod weche matimore aluora mag counties wa odiochieng' makawuono. Kawachaka yanga kod county ma Homa Bay. County ma Homa Bay odiochieng' makawuono nyako Ramogi ajuang en ni riwruok mar lakteche mar KMPDU bade ma Homa Bay odiochieng' makawuono biro loso kod ute fwambo e wi ng'anyo mar lakteche e county no nikech deko mar osara margi. Par ni chenro mag thieth e county ma Homa Bay osebedo kata oserochore kuom kinde malach kaluore kod ng'anyo mar lakteche ka bende ne gi ng'anyo kaluore ni tenda county ma Homa Bay pok ochulogi osara margi mar dwe mar 4. Wach makamano reporter marwa mayudore e county ma Homa Bay mano Alia Beach abiro luonwa machiegni kendo wabiro yudo kuku kod tiendgi e kinde ma wabiro yudo kuku kod tiendgi kaka gidonjonwa e mesawa mar kaweche manyien odiochieng' makawuono. Ka wawuok e county ma Homa Bay nyako Ramogi ajuang wadhi wach machielo matimore e county ma Migori. E county ma Migori odiochieng' makawuono reporter marwa mayudore e county ma Migori mano George Juma abiro luonwa machiegni wach moro motudore kod jatich e county ma Migori mano Patrick Lumumba matiyo e migawo mar pi kod teko manolal kanyo tarik 1 dwe mar 5 higani to nyaka sani pok oyude. Gino makoro nyaka sani omiyo familia mare podi nigi kuyo ka giketo geno ni biro yuda watgi no kangima. Weche makamago achiel kod weche mamoko mathoth reporter marwa mayudore county ma Migori mano George Juma biro luonwa machiegni kendo biro mi kuku kod tiendgi. Ka wadhi wach machielo matimore e counties wadhi nyaka e county ma Mombasa. E county ma Mombasa odiochieng' makawuono duol mochung'ne tayo yiero e pacho kae IEBC achiel kod riwruok makedo ne ratich oganda mano mar Muhuri kawuono biro chako ayanga timo campaign mano campaign mar jiwo jopiny mondo owuog oko kar rombgi mar goyo ombulu to kod nyayo kwe e kinde ni ma jo Kenya timo ikruok ne yiero. Par ni jopiny nyaka sani nyaka jiw mar mondo mi giwuog oko gitim ratiro margi kaluore ni luto ombulu en ratiro ma jo Kenya duto nitiere godo. Mane momiyo migepe mopogore opogore nyaka sani nyaka giwuog oko mar jiwo kaachiel kod tiego jopiny ber mar kao ombulu kaachiel kod biro luto ombuluno kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Wach makamano reporter marwa mayudore county ma Mombasa mano George Oko biro luonwa machiegni kendo biro ng'isowa gigo manotimore e kinda romo makamano. Ka wadhi e county machielo wadhi nyaka e county ma Kisumu. E county ma Kisumu nyako Ramogi ajuanga odiochieng' makawuono speaker machon mar od buch county ma Kisumu mano Nyangolo, governor machon ma Kisumu Jack Ranguma, senator ma Kisumu Fred Outa odiochieng' makawuono gibiro romo mar mondo mi giland ayanga jal madhi rakore kod governor Anyang' Nyong'o e ng'wech mar laro kom governor mano e county ma Kisumu. Par ni jogo duto mano speaker machon e county ma Kisumu Nyangolo, Jack Ranguma kaachiel kod Fred Outa sani gintiere duonda burano mar MDG kendo odiochieng' makawuono gibiro lando ayanga jalno mabende liekore ni en Jack Ranguma mabende biro laro kom governor
e kaunti ma Kisumu. Biro bedo rakruok kanyo e kind Jack Ranguma kod Gavana Masani e kaunti ma Kisumu, mano Anyang' Nyong'o ma bende biro laro kom gavana e tielo mar ariyo kod otiko mar duond bura mar ODM. Kawadhi e wach matimore e kaunti machielo, nyakora Ramogi Juang, wach makamano matimore e kaunti ma Kisumu, reporter marwa mayudore kata reporters magwa mayudore e kaunti ma Kisumu biro luonwa machiegni. Kawadhi e kaunti ma Siaya, wach mabende jofwambo magwa e kaunti ma Siaya biro luonwa machiegni kawuono en ni nok mar pi maler koda peini maricho e dho wath ma Namba e sub county ma Bondo. Gino nok mar pi makamano koro miyo jodak makono odak gi luoro mar gamo tuoche mikelo kod pi mochido. Weche makamago nyakwa Ramogi Juang wabiro luonu machiegni achiel kachiel kaka gidonjonwa e mesawa mar akaw weche manyien. Nyakwa Ramogi Juang kawawere kod weche matimore aluora mag counties wa makaluo, wadhi nyaka e Citizen Digital App. Citizen Digital App nyakwa Ramogi Juang kaka pile wang'isi ni en mar kambi tudruok marwa mar Royal Media Services. King'iyo Citizen Digital App kae wantiere kod election countdown, ndalo mabende odong' mar mondo mi piny Kenya odhi e yiero. Odong' mana ndalo 73 kende, seche 14 dakika 10 kod nyiriri mabende ringo mapiyo ahinya, mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. In kaka japiny bende iseikori ne luto ombulu kata oyo? Kata kamano ber ahinya kiikori kendo imanyo kuma opande ni nitie mar mondo mi kochopo chieng'no mar luto ombulu tiwuok oko iluto ombulu mari mar mondo mi iyier jatelo ma idwaro. Kawachako kod wach mokwongo mabende timore e Citizen Digital App okinyi makawuono. Akawang'iyo wach mokwongo mabende nitiere Citizen Digital App, nyakwa Ramogi Juang mana kaka inyalo neno sani koro iliekore ni wechego mag lokruok mag kor lwasi kata climate change en achiel kuom gigo mabende mbalariany mayudore e pacho kae ok mi maino e kinde magipuonjo jopuonjre maggi e skunde. Wach makamano mabende sani wacho ni onego bed ni imiyo maino. Mbalariany ma pacho kae sani koro ijiwo mar mondo mi oket maino margi e puonjo jopuonjre wechego motudore kod lokruok mar kor lwasi kata climate change. Mana ka wanyalo ng'iyo piny kanyo, wach makamae kata ma en nonro mabende otim kiwacho ni mbalariany onego bed e okang' manyime e neno ni gipuonjo jopuonjre mantiere mbalariany kono weche mopogore opogore manyalo konyo e bero kor lwasi. En adiera ni mbalariany konyo e miyo jopuonjre lony mopogore opogore, to nyaka sani koro ijiwo gi mar mondo mi bende giket maino margi e neno ni gipuonjo wechego motenore kod lokruok mag kor lwasi kata climate change. Wach machielo mabende wanyalo ng'iyo manitiere e Citizen Digital App odiochieng' makawuono, nyakwa Ramogi Juang mana kinyalo neno sani koro bomano ma Shanghai mayudore e pinyno mar China, sani koro tuo mar COVID-19 landore kendo ahinya e pinyno. Ka sani koro iliekore ni inyalo lore kendo kata inyalo ket lockdown. Kata kamano giwacho ni lockdown makamano biro ketho negi kaluwore ni kata sani uchumi mano mar boma ma Shanghai mayudore e pinyno mar China ok ni maber ahinya. Par ni bomano mar Shanghai e boma maduong' ahinya mayudore e pinyno mar China kendo wechego mag uchumi timore maber kanyo. Kata kamano noket lockdown kuro mane dwe mar 4, gino mabende nyaka sani osethiro uchumi mano mar bomano ma Shanghai. Nyaka sani bende koro liekore ni nyalo chaki chwalo lockdown makamano nyaka dwe mar 6 higani. Kata kamano kata pacho kaendi bende migawo mar thieth osebedo ka lieko ni nitiere landruok manyien mar tuo mar COVID-19. Ka nitiere kwan mag joma moko mabende nyaka sani yudo kod tuo mar COVID-19. Kata kamano wanyalo mana medo jiwo jopiny mar mondo mi
omed luwo chikego mag geng'o gamo kata gayo tuo mar COVID-19. Kapok iyudo chanjo mar COVID-19, wuog oko iyud chanjo mari. Kapo ni ok irwako abwog rombe, inyalo dhi mbele kod rwako abwog rombe, iluok lweti kata iti gi sanitizer, kaluwore ni mago e yore moyangi ni nyalo geng'o gamo tuo mar COVID-19. Nyakora Ramogi Jwang', ka wawere kod wechego, wadhi nyaka e weche mag entertainment matimore e Citizen Digital App okinyi ma kawuono. Ka wang'iyo weche mag entertainment, nyakora Ramogi Jwang', kapo ni in jahera mag wechego mag thum, sani koro liekore kae ni Rick Ross kaachiel kod Hamisa, kwanyalo mana dok piny matin, mano Rick Ross kaachiel kod Hamisa Mobeto, sani koro gisewache lela ni gintiere e osiep. Nitiere osiep moro, konyalo mana ng'iyo piny kanyo, anyalo mana ng'isi matin ni Rick Ross ni to en ng'a. To kidwaro bende inyalo dhi e Citizen Digital App kacha mar mondo mi isomo wach makama e yo makare. Ka wanyalo mana ng'iyo, kinyalo ng'iyo kanyo, Rick Ross en award winning rapper, ma bende nonyuole gwenge mag William Leonard Roberts II. Sani koro oyango kata gisewacho e lela ni gintiere e osiep kod Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto en model mayudore e pinyno mar Tanzania. Kata kamano e kinde video moro ma bende ne gigolo live e yor mbuino mar Instagram, e kinde mane gintiere kacha kumoro achiel, gigolo achiel kachiel kata kachiel kachiel e Instagram kacha, joneno margi nowuok oko mar penjogi kapo ni gin gimoro achiel. To bing'e gima mana kinyalo somo kanyo ni joneno no ne dwa ng'eyo kapo ni gintiere e osiep. To Hamisa nong'iso Rick Ross ni Rick Ross odwoko ni yes, she's mine, matende ni en mara. Wach malich ahinya, kendo jomoko maponono lapdhogi ne ndong' ne Hamisa Mobeto. Sani koro wanyalo wacho ni oonge pap, osekawe. Kata kamano Hamisa bende nodhi kanyo ng'iso Rick Ross, sani en jahigni 46. Ong'iso Rick Ross ni isewacho ni an mari, to par niya minwa dwaro dhok. Wan pinywa kocha mar mondo mi ikaw nyar ng'ati dag godo, to ber kikwongi kaw dhok itero ne amingi. Kata kamano we waritwa ne ka Rick Ross biro kawo okang' makende mar kawo dhok to tero achiel kachiel nyaka pinyno mar Tanzania mar mondo mi onyuom Hamisa Mobeto. Wach makamano bende ka wanyalo mana ng'iyo weche makamago bende gin achiel kuom weche ma podi trend e Twitter odiochieng' makawuono. Kinyalo neno picha mineno e wang' jowi mari kanyo, mano mana picha mar Hamisa Mobeto kaachiel kod Rick Ross. Ineno kaka gindisore, in kaka janeno magwa kineno bende giromo bedo kumoro achiel koseoyo. Kata kamano weche mag hera ok wanyal donje, gine ma ging'eyo kaka hera margi nochako, kendo unene nade joneno magwa Hamisa Mobeto kaachiel kod Rick Ross giromo koseoyo? Ornwa mana duoko mari e Facebook kacha kama wantiere live. Nyakora Ramogi Jwang' kopogore kod wechego mag entertainment, ama bende aselieko ni kanyo mana matin. Wadhi e wach machielo ama bende trend e Twitter odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono. Parni okombe no mar piny ngima kata World Cup nyochopo e pacho kae odiochieng' manyoro, kendo jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta ema norwako okombe ma piny ngima kata World Cup. Bende otene kanyo kod jatugo machon mar Brazil manoyudo okombe mar World Cup. Mana kaka inyalo nene wang' jowi mari kanyo, mano mana jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta ma bende omulo kata oting'o World Cup. Parni World Cup makamano pek mare en gi pek mar kilo 6.1, ka bor mare en mar centimeters 36.8, matende ni opek ahinya. Kwanyalo mana ng'iyo moko kuom pichni ma bende nitiere kanyo nyakora Ramogi Jwang'. Magi mana moko kuom jotelo ma bende noteno jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta e kinde ma bende norwako okombe ma piny ngima e pachoka. Kwanyalo mana ng'iyo nitiere jatend migawo mar tuke e pachoka Emano Amina Mohamed, wantiere kod jatend migawo mar ohala Amano Betty Maina, wa jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, jatugo machon mano ma piny Brazil manoyudo okombe no mar World Cup. Wantiere kod jatend migawo mar limbe Najib Balala,
kachiel kod gavana e county ma Nairobi Ann Kananu. Mago mana moko kuom jotelo mabende oneno ni okombe no mar World Cup mantiere limbe mar odiochienge ariyo pacho kae orita e yo makare. Par ni jatend piny Kenya kende ema nitiere kod thuolo kata ema chik oyiene mar mondo mi oting' okombe no mar World Cup. Kawadhi e wach machielo, KICC bende aneno ka trend kawuono. To KICC trend nango odiochieng' makawuono. KICC trend kalure no odiochieng' makawuono okombe no mar World Cup kata okombe ma piny ngima ibiro tera KICC kacha. Mana ka wanyalo ng'iyo tipo mineno kanyo, mano tipo mar Carol Radul. Aka bende oyielo mano kuma opande okombe no mar piny ngima, mano World Cup. Aka bende obiro yiele ka wanyalo mana ng'iyo mana kinyalo ng'iyo kaka oseyelo kombe no mar World Cup kuma no ume e yo makare. Inyalo neno kanyo ka en bende nitiere kod mor ahinya nikech wach ma World Cup ok thor biro limbe pacho kae. Omiyo kinene bichopo kendo ichopo kode machiegni to en mor maduong' ahinya. Ineno kaka omor kanyo kendo mor kigoye picha ka entiere e bath okombe ma piny ngima kata World Cup. Nyakoro Ramogi jwang' mana mago moko kuom weche mabende trend e Twitter odiochieng' makawuono. Wach machielo mabende kopogore kod weche go ma trend e Twitter, nyakoro Ramogi jwang' asani koro adwa mana lieko ni chal mar kor lwasi odiochieng' makawuono. Ka wang'iyo chal mar kor lwasi mano e boma ma Kisumu odiochieng' makawuono, sani gokinyi sani liet mabende nitiere e boma ma Kisumu, nitiere mano degrees Celsius mano 23, mano sani gokinyi, matiende ni chieng' rieny ahinya sani gokinyi e boma ma Kisumu. Jogo mantiere e boma ma Kisumu, en adiera kose wariambo? Kata kamano inyalo mana ng'isowa kanyo. To kata kamano kango chopo kanyo saa 8 kata kar saa 6 ma midhiambo, liet dhi hidho matamra gi nono kendo biro chopo degrees Celsius 25. Jo Kisumu kaponi iluoro chieng' ahinya to inyalo manori gi mabul mari mar mondo mi chieng' kik chwad patwi ahinya. Kata kamano kar saa 8 kanyo bende iwacho ga ni koth chwe to chieng' rieny. Nitiere ang'o matimore? Koth chwe to chieng' rieny, ondieko nyuole aora. Kata kamano nyakoro Ramogi jwang' kopogore koda mano kango chopo midhiambo kanyo angwane ka nyidho biro bedo e county ma Kisumu kendo obiro bedo kata liet biro dok chien nyaka degrees Celsius 21. Kaito kango chopo gotieno kendo liet biro dok chien ahinya nyaka degrees Celsius 19 kendo liekore ni mor mar polo biro bedo, koth be nyalo nyidho. Wacho ni nyalo nyidho, magi ok weche moyangi. Kata kamano koth koko chwe kik iwach ni wanne wawacho miriambo. Magi mana weche maliekore kaka kor mar chal lwasi biro chalo e boma ma Kisumu kawuono. To we wang'iyo ni e county ma Nairobi kae to biro bedo nade odiochieng' ma kawuono. E county ma Nairobi odiochieng' ma kawuono sani gokinyi kwang'iyo county ma Nairobi kae, nyakoro Ramogi jwang' kinyalo mana ng'iyo mane kaka weche chalo e moko kuom gwenge ma pacho kae. Ineno map kanyo mar piny Kenya. Mago mana kaka chal mar kor lwasi chalo. Ineno gwenge mopogore opogore, wantiere kod kuonde manitiere mil polo kod mago mana chal mar kor lwasi. To ka wang'iyo e boma ma Nairobi kae okinyi ma kawuono, liet mantiere boma ma Nairobi en degrees Celsius 20. Ka bende nyidho nyalo bedo matin, chieng' biro rieny matin. Kango chopo kanyo kar saa 8, liet biro medore e boma ma Nairobi kendo biro chopo nyaka degrees Celsius 23. Ka bende nyidho nyalo bedo matin. Kar midhiambo kanyo koth ema biro chwe kaachiel kod mil polo ka liet biro dok chien nyaka degrees Celsius 18. Kaito kango chopo gotieno jogo modak e boma ma Nairobi, koth dwe biro rieny, koth biro chwe kendo liet biro dok piny nyaka degrees Celsius 16. Koth biro chwe ka gi kacha. Kata kamano ka intiere boma ma Nairobi kae manri mana gi mabul, koth kik goyi ahinya. Nyakoro Ramogi jwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo
okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' chenro podi ielach. Koka wadwa donjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mabendi biro bagni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluocha. Kathuon wach mabende watwake okinyi ma kawuono en ni ratiro ma joma mine nitiere godo mar yudo lo. Ichako mana oronwa ote mari ng'iswa ni inene nadi. Joma mine nigi ratiro mar yudo lo kose oyo. Ornwa ote mari wabiro somogi e kinde modhi mbele kod chenro machalo kama. Kokamano we wakaw yoyo matin mondi eka waduoga Cleophas Oluoch odonj e twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo. E thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Ne chenro manyien mar Nyarkochia. Ambisi. Omako kilwete madung kitungu weho. Chenro mabiro lombi nyowuoyo. Iyawi bipongo ga giwego. Kadwa tingita bire once week. Kochakore tarik 14 dwe mar 4 2022. Nyarkochia tich 4 gi tich 5 saa 1:45 mar otieno mana Ramogi TV. Nyarkochia. Wang'isini ma e kama watede, ma e kama walose. Pakionge batahera unge. Usuni koro monja hera. Mit maratari ni kwaro Ramogi wacho ni kete manaka. Koka wachake, koka wadwa muoke, koka kuneno wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore saa 11 mamidhiambo. Ang'o ma wayudo ka thum maliet oromo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Hello, Miss of Agenda. Just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelonu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich 5 saa 8 odiechieng'. You know I like it. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani.
Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit